Ngino mari rio makare nyakwara mgajuang machini charoni maratila henji wapita pario koda beach dueno marario ganario pario koda ngwen wai kuni matodhi ya makauono bede warango telo makaluo nyakwara mgajuang eyo maria hinya ensigana mwai kuni yo makare kutendre ko tungni mose bede kitelo makaluo kawuono wangisi kama dierni tie kabende warango ngeyo otendre ko tungni mose bede kitatelo marluo mano mani chendo maratile kabende nodi ching mar kuyo ne joganda mago mohero weche mag sport kabende jangwech machielo olalo ngima ne nyakwara mgajuang mana thuolo machuok kende kata ndalo machuok kende bang jangwech Kelvin Kiptum ter kare mar yueyo mago duto e chendo maratil e weche manyien kata bang yang na we thuolo kane George Bati ma ang nego mbaka gi Omolo Junior kachiel gi Fred Kokango gidhigo mbaka ka giketo piny Kenya ratil nito en nga madhi chung nyakwara mgajuang kaka jatelo bang Raila Amolo Odinga ma biro mana e twak mar ratil to mokwongo thuond weche dwacha maduong' to adwaro mondo bi dala ka sama antiere dala ka ada bisuluoro biro dala to dhi kata ka polis mora mora na winj kama entiere adwa ni mondo anene ka bodo ngima mondo ba penje gima no otimore ne anyuola Shem Akuku Otieno maitudo kod nek mar ji ang'wen dalagi koro kwaye mondo mi owuog oko ka obila dhi mbele gi timone apedha mager ni wachangili tukua barabara wenye waliweza kupiga kari lake tungependa kuhakikishia watu wetu wa Samburu County kwamba usalama itaendelea kuimarishwa. Jonjore onego MCA mang'ata na nyeke county ma Samburu odiochieng' alanga ka jotelo Baringo bende koro ywak ni nek ma oyuma ologi. An koma bete ni ne oka bete chon. Akao koma bete ni kum mosenindo jaduong' Ker Opiuno tonde. An ye ker mane joluo yiero manyinge ni ka Attorney General. Nyakwara mgajuang oganda luo ni tie lwet nga kaka ker koma chiel jodongario kawuono watemo kolo gima ilaro e kom ker mar oganda luo Lizo Tieno en jaloko moro nyakwara mgajuang e chendo ni maratil be thuolo mar go kodwa mbaka wantiere lai marote machuok ari adek ochono no kabende wantiere mbuyo mag tudruok bende kacha nyalo miyo wapachi e YouTube gi Facebook duto nyaka X gi Instagram duto warwake pachi e chendo ni maratil odhiambo makauono machiegni nyinga Lydia Hokeyo anyuola jal moro manonego ji ang'wen e sub county wa Muhoroni e gweng' ma Wagunga koro kwae ni owuog oko kamora mora ma entiere bang' ringo ma olal ka osetimo tim makochno Shem Akuku Otieno ma jahigni 25 nonego minode Emilia Kinyi ma jahigni 24 wuode Joseph Odhiambo ma jahigni 6 wadgi wuon mare Thomas Odula Nyameche ma jahigni 72 kachiel kod minode Mary Atieno ma jahigni 58 kaka jutho mondi lerono akaluore kod obila poko yangore gima nomiyo achijno onega nyuola mare e dala gi mayudre Wagunga Kamswa nyaka sani nyakwara mgajuang poko winj ndache ka obila dhi mbele gi timo nonro e karo nyango wadonjo e dala jaduong' James Otieno ma wuon Shem Otieno ma ichichgo ni onego min ode nyathine ma jahiga 6 owadgi wuon mare kachiel gi minode e kar dak ma Wagunga Muhoroni e county ma Kisumu. Tangiso nyathino bed koda kae. Karo seluoro modhi monego chiege koro awinjo ywak nyathi ka nyathi odok kodgi kosetong'o ng'ute koro katemo na nyathino ok ywa kochwadga to ywaga maduogi. Koro adhi ng'iyo ni nyathini tang'o motimo taromo kode to bati maber okier to ninda taro takadhe. To kakadhe to adhi ng'iyo nyathi ayudo kosenego nyathi. Kaseneno nyathine gi chiege taneno ka ji ochokore tok dala na kanyo ko ka dhi tok dala na kanyo tayudo ka kendo maiti moro ne piny kendo winjo ni en be monego kanyo bende machaka winje kendo ni moro be nitie machielo yura moro kendo bende no onego e dala ne bende chaka dhi madhi aneno yura no be wang' adier ni onege adier poko yangore gima ne omiyo wuoyi ni onego jogi min Shem wuoyi ma jahigni 29 sani koni chutho wuode ne ok jal majendeke kendo pod dhogi omoko gi gima otimore en ga nyathi moro marach kata minyalo wacho ni njore en nyathi mampole kata kodhi e kantin ma kuonde gi machiegni gi
Ong'amo luoro nyaka wuothe mudho kapingo kane godhiambo to rita. Nyalo pole makata kongo komadhi nyasaro komadhi. Kendo dak ne gi chiege nyagi yerre mang'eny. Nyalo chiege kendo nyalo so nyo gimoro amora. Ok ang'eyo nang'o motokia jowadwa tama pimo. Mada pim kuom nikech ko nyathi ma janjore tiko ni janjore bara gi kuku. Ta timo ne nyaka sani pok aneno gimoro amora kuom dad. Achijno ne uringo dala bang' timo timni kendo pok oyude nyaka sani ka wuongi to kwayo mondo mi wuode ochiwre lwet obila mondo mi omigi tich mayot. Anta chunya ne dwaro ni kata ka ne entiere kamoro ni embe no nyalo winjo. Dwacha maduong' to adwaro mondo bi dala ka sama antiere dala ka. Ada bisuluoro biro dala to dhi kata ka polis moro amora na winj kama entiere. Adwa ni mondo anene ka pod ngima mondo amba penje gima notimore ne. To chunya ne gombo ni mondo anene ka pod ngima mondo apenje. Amba wuok kode kaka wuon gi apenje tang'o mane nyorach e kin. Manyo nitiere manyoko nyal nyisa ka pod ok otimo ma. Od wuoyi matin Shemo dong kod nyathi achiel ma hike tin ne 3 mane otonyie masira ni. Ringre ji 4 gi ne oseterie kar kano ringre jo ma otho kendo rito bero. Judith Omondi, Ramogi TV. Obila ochaka pedha mager mar manyo jonjore moko manonego MCA Mang'ata na Nyeki Paul Leshimpiro e kar seche maronyange county ma Samburu. MCA no romo kod thone kanoya maralal kochomo dalane mantie Morijo. Matimore kinde mari tamedorochore Samburu baringo kod aluora mar Homar Kak Manyandwat kaka wuot Nyambaga lerono. Jodak Mang'ata na Nyeki ipododong ka dhogi omoko kaluwore kod tho mar MCA margi. Wawacho ni jonjore no kilo gi magina e kar seche mag 5 okinyi. Tunasema pole kwanza kwa watu wetu hapa, kwa viongozi kupoteza kiongozi kama Mheshimiwa Paul Leshimpiro. Kufikia sasa sisi tunaendelea kufanya uchunguzi. Tuko na watu kwa ground wanaendelea kwa mahali hiyo scene na hiyo area kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa ile barabara. Paul maneni wuodhi ko wuok e gwenge mag Maralal kochomo dalane ma Marijo ochwad kod magina e gache kendo wito ngimane kanyo. Ni wachangili tu kwa barabara wenye waliweza kupiga gari lake. Tungependa kuhakikishia watu wetu wa Samburu County kwamba usalama itaendelea kuimarishwa. Mivugo zimeenda na tunaambiwa kwamba kuna serikali ambayo iko hapa. Sisi tunasema, na leo sitaki niseme maneno mingi. Nitasema hivi. Tumeongoja hiyo serikali ikuje itusaidie. Tumeongoja hiyo serikali miezi zote ikuje itusaidie. Hii imetosha na sisi tumesikitika na tuko tayari kwa ajili ya kuleta mikakati nyingine ya kuhakikisha kwamba sisi tunaenda na watu wetu na tutaamua kama viongozi mahali ambayo tutaelekea, lakini tunaona kwamba hatuna msaada katika serikali kuu. Obila medo kasa pedho makweth mag jorego kendo medo redarita kwe ne jodak musiko kase obila kod piny owacho ni osenyiso ngoyo marakruok kod jore. Matimre kinde ma jotelo mag siasa kotelne kod seneta Manarok Ledamo Lekina wuok apia kendo kone jatend piny William Ruto owinjore kaw ting' mar chwalo arita kwe ne jodak minego mana kothwele mantie bunge kanyaka sani maromo ji 10 osewito ngimagi chakre higani. Mimi nahakikisha ya kwamba na nawahakikishia ya kwamba tutaendelea kupiga kelele mpaka watu wa Baringo wapate amani. Watu wa Baringo, ile shida mko naye hapa ni ile shida tuko naye kule Narok. Kule Narok, Transmara, jana watu 2 waliuawa because of insecurity. Ya ujinga tu. Wengine wanaona ni kama wataishi dunia milele kupigania mashamba. Hii yenyu it dates back in the 70s. Yetu pia it dates back in the 70s. So lazima serikali iangalie ni jambo ile ambayo itafanyika. Si kusema tu tutafanya. Alwora maro Kak Manyandwat osebedo ka ywago rach mar arita kwe mamiyo jonjore buogo jowuoth kendo duogo bute bunge kai kinde mamoko bende chuno mondo duog lor nyaka kunde mag tiegruok. Na naomba serikali yetu ya Dr. Samoei Arap Ruto afanye full disarmament kwa all legal arms
itolewe kwa mkono ya raia ili tupate amani. Ukifika saa 11 kama Lokichari unalala kwa sababu wenzetu wametusumbua. Kila siku tunawawa, kila siku ng'ombe inaibiwa. Kwa siku moja mbili sasa tumepoteza mtu. Sasa ile njia ya kuibana ng'ombe imechange. Hiyo banditry imechange. Sasa ni njia ya kutafuta watu kwa barabara. Kwa hivyo tuna hiyo uchungu na tunaomba serikali pamoja na wale wote ambao wanahusika na mambo ya usalama yaangaliwe mambo ya usalama katika Baringo County, hasa Baringo North na Baringo South. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto medo singo ni sirikal mare biro chopo singo duto manegi keto ne oganda jo Kenya. Ruto wacho ni nyaka sani telo mare osegeo kange makare kamotingo bero uchumi mar piny Kenya kaachiel gi keto lwasi motegno mar dongruok. Noloso e alam makende e nyasi mar hingo higni 100 mar kanisa mar AIPCA. Bende opoyo kanise kuom tiyo machiegni kod piny owacho inyayo kwe thur kae. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mtonoso ko jodolo mondo mi okaw kido mariwo wi jo Kristo kanyakla kod jo Kenya mamoko. To the religious community in Kenya, we very sincerely thank you for offering prayers for our country, for our nation, and for all the plans that we have to transform Kenya into the country that we all want it to be. Kwa hivyo nawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie you have our support as a government. And as I said before, we are unashamed about our faith in God. Kukutanisha kanisa hii pengine inazidi mimi uwezo. Nikawaambia wacha nitafute kiongozi wa nchi. Na nikatafuta Rais Uhuru Kenyatta, na mimi nataka nimshukuru kwa sababu alichangia sehemu kubwa kuunganisha kanisa letu. Pia mimi nataka nipongeze Archbishop Frederick Wang'ombe. Uchaguzi uliofanyika wa amani akakubali matokeo. Asante sana Archbishop Frederick Wang'ombe, because that's the way it should be. Na tunataka kuambia viongozi wa Kenya to learn from huyu Archbishop. Uchaguzi ukiisha unakubali nini? And you support the winner. Jotelo ma Kenya Kwanza kotenegi Speaker mar od bura Moses Wetangula wuoko konyadi chiel kendo mar siro jatend Azimio la Umoja One Kenya Lansha la Mulodinga edwaro mare mar bedo jakom commission mar riwruok mar pinje Africa AUC. Giwacho ni Odinga ntiere kod lony moromore gi komno kabende osetiyo kanyakla gi thoth jotend pinje mag Africa matimore kinde mar riwruok mar jotend Kenya Kwanza mamoko. Bende ojiwo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi omed siro jatend Azimio edwaro mare mar kom duol mar riwruok mar pinje Africa. Kabende gidwaro mondo Raila oyang jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny Kenya kendo kwang'uono kuom bago ng'anyo e pacho ka kinde mokalo. Ne giwe kaunti ma Uasin Gishu e nyasi mar Solomenda ne utelamo maromo 20. Hata wale mnasema lazima Raila aende kuwa chairman wa AU. He cannot be the chairman of the AU until and unless he is sponsored by the government of the Republic of Kenya. Na Rais Ruto tayari amesema Raila is a candidate for the chairmanship of AU as a Kenyan candidate sponsored and supported by the government of the Republic of Kenya. And nobody foots the bill better than Raila Amolo Odinga. Kama ya hapa chini ilisindikana, haiwezi kusindikana huko juu. Tutamsaidia, tutamsukuma aende, alete jina nzuri kwa nchi yetu. Raila Odinga, na nimesikia viongozi wakimpigia afanye tu mambo matatu. Ya kwanza, aombe wa Kenya msamaha kwa maandamano, watu wengi walikufa na biashara iliharibika. Ya pili, apige asalimu kwa serikali ya Rais William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Aseme ako loyal na ako nyuma ya serikali. Kwa sababu ile kiti ya African Union haiombi kama kiti ya mzee ya mitaa. Inaombwa na serikali ya William Samoei Kipchirchir Arap Ruto.
Jopur ochele maluora mar Imbo mar piny Kenya koro nyalo buonjo bang' piny owacho yango ni e thuolo ma ok tin ne ndalo 20 ibiro gurnegi masinde rego ochele mantiere kod oteku mar rego mchele tans 4 bang' saa ka saa mabiro dino rode mag jo Black ma osebedo ka chodho chendgi e nengo molwar kendo jimbo yuto margi. Kaluwore kod jatend migawo mar EAC Pena Malonza oyango ni masin ma kama ibiro sidha yanga kod tend piny Kenya William Ruto e thuolo ma ndalo 20 mabiro. Kopogore kod rego chele chendono bende geto mar chugo thuolo mar tije na jodak ahinya to rawere mawuok e alwora ma Kisumu. This is a project that was started some time back, but was affected by the COVID 2019, and of course has not peaked until recently when we began the installation of the machine. This is a machine that is going to perform better than the older machine in terms of technology, in terms of performance. It's going to be milling 4.0 tons per hour. It has good efficiency in terms of performance, and we want to believe that in the next 20 days it will be fully installed and will be able to commission, of course, with the president. With this machine now, the farmers will be out of the challenges of milling or even selling their products at a very throwaway price because there's no milling around. So we want to believe that this is going to be one of the projects that is going to spur our economic pillars and our pillars and a better, of course, of value addition and the whole issue of spurring agriculture and food security in the area. Dakika na par kod ang'wen bang' saa achiel midhiambo chendo endatil nyakurom gajwang'ero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV na rwako pachi kacha wawinje ni inti parango kutendre gi weche gi mwaiko ni odhiambo makawuono. William Nyadawa kantie Kakamega wacho ni chope ratil kaka pile omor gi weche manyien wacho ni jogo malaro ker mar Luo onego losi mondo omi giriw joluo duto kamoro achiel kaka oganda. Mwalimu Sauke kantie Kilusi Kabondo wacho kanyo nokwaji duto mondo mi okwa Nyasaye omigi kwe mag udi. Wacho ni nek masani oken mar pach dhano, Nyasaye ema mondo wene oganda richogi. Flozianet kantiere Siaya wacho ni wach nek notolit ga sana, chunygi oywe mayom. Junior KE wacho kanyo ni entiere kodwa koya kantie Kabondo kaeno bende jaro soja. Jaro wacho ni kara jomoko wacho ni weche mag siasa to gima lit ne ni tim erukamane oni tim mar Denmark oloyo Gor Mombasa Kunda Ground. So wacho ni mane gima lit ne mokalo. Erukamana ahinya jaro soja. Neno bende ote kanyo mo or kod Sara Singa kantiere wang' neno West Kanyamkago wacho ni en bende weche gi okweyo kokata matin. Neno kanyo ka japuonj Joseph Oyo mano japuonj madini mar kanisa Jokopere Manyandi wa Parish wacho kanyo ni piny tek Manyandi wa Parish wacho kanyo ni piny tek ng'anyo ang'wen magina nyola nete wacho ni mano en jachien gima dwaro lemo mano pach mwalimu kanyo kantiere Nyandiwa wayo matin man ratil kikidi mabor. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
Jina langu ni Priscilla Nzaka and I'm a beneficiary wa scholarship ya NCCK. Wamenisaidia nikaweza kusoma through high school kutoka form 1 all the way hadi form 4. Kwa hilo ninashukuru sana. Ningependa ku-urge my fellow Kenyans wakaweze kujoin katika hii program ili wakaweze kunufaisha wanafunzi wengi ambao hawana ability ya kujilipia school fees, lakini they are bright. Wanaweza kufanya hivi kwa kutext jina elimu to 29888. Machiegni kendo nyakoram gajiwanga chenro en ratil wadhi mbele gi weche manyien. Kom mar ker okumba kendo mise mar oganda otiep yadho winy mowinjo ganda buore e tende sama apaka igoyogi apaka ma onyuolo kombe ariyo e oganda achiel kendo kelo okak maling'ling' e kind oganda. Bende jodongo ikore mar muonyo weche marito kamoro achiel. Nang'o mantiere kom ne nyakoram kelo pogruok en ng'a mabiro kelo jodongo kanyakla to mwandu oganda Luo ntiere e lwet ng'a. George Bati ne obedo piny gi jodongo kendo ma e wach. Ami orengo ni mar kelo kwe e piny Luo mangima. Kom ker. Kom mani kod nyadhi mamalo. Siro mowinjo bedne sero achiel mar oganda Luo kendo kumba mowinjo geng'o oganda mondo kik wasigu nyorgi sani okelo kak e kind jodongo. E loch mar ker Meshakriaga Ogalo emane okako chako neno e kind jodongo. Pogruok ma itudo kod weche mag siasa. Koro kama ruogruok nowuokie Kariaga ker to nyithindwa mwageno ma jo siasa nodhi ochuo koma wendo mangi wacho ni giketo ng'ato ni Wiliso Pio Tondi ni gigolo Riaga. Jodongo nobed piny mopenjore to wachang'o mugoleni ugole gi joma nade. Ni nyithindo ma jo siasa makanyo jodongo ne onge lende mane jodongo winjo ni wagolo Riaga ni to waketo Otondi. Yiero mar ker manyien jaduong' Wiliso Tondi kane Riaga pod ngima ne otweyo piny Luo ayoya e wi kom mar ker ka bang' tho Riaga kweth mane sire ne oyiero ker to kweth mar Otondi bende bang' magoro kawe ne otiyo kod katiba achiel onogo e yiero ker. An koma beteni ne ok abete chon. Akawo koma beteni kuom mosenindo jaduong' ker Opiyo Wuon Otondi ma janyahera Karombo kacha. To nitie katiba kata chike mag komne ni ka ker otho kata ker oweyo go seino weyo oweyo seino weyo koro komeno odong' nono koro kilaro komeno. Omiyo ka ker Opiyo jo tho koro komeno nicho odong' nono emwalaro go komene emwalaro go komene. Kuro kodha machielo bo chako tuch ni kendo ker to endo no laro kom ker mane manotho ker mane manotho manolaro kome kech wando nya walaro kom ker Opiyo kotho Opiyo we kom nono. Kariaga tho otiko dweche adek to jodongo dhi obedo finyo fafa jodongo kendgi mang'ama noluongo bura ni iluongo na Diro Sawa mane secretary mar Riaga. Kane wadhi ofafa ne jodongo ong'iyo magineno ni koro nyandiko emarito kom Riaga. An nyandiko ngadi uketa itarim dweche adek kandalo 90 rumo koro kono wadoko fafa ne jodongo okonfama kaka ker. Kaluwore kod jaduong' Odungi Randa mane osidhi kaka ker giko higa mokalo kopogore kod kom mar ker bende nitie jasom paro ma dho ngere dendo ni patron lemo ma jaduong' nyandiko koni en ma josiasa donjore godo e weche mag jodongo. Wan
to kwaselare mwakawe to wan ng'ama iluongo ni patron mamarwa mang'ado ne kom Luo ne rieko wan godo to ng'ama lare machielo endo patron mare wuod nyang'a e piny Luo ka kata mane giwuotho ni gidwa yedho keno an ne ok nakia awinjo mana ndi jo ODM gi jakomgi ema noluongo bura organize ne gidhi loso support Homa Bay ito kae to giyiero ker ita nowinjo kamano mana aluongo jodongo kama koro wabetie ni machogo wachno ni kaka mano ka wach maro nitie to gibie koma aluong bura jodongo luong bura to nyithindo ma jo siasa kik luong bura mar wacho wach ker. Okak mane ochakore e kinde loch mar Riaga nenore kama pok ofweny kaka inyalo din kaluwore kod chung' mar jodongo. Amen makoro chwe chopo nyaka od ng'ado guok. Chieng' tarik 2 ema noyiera komni dwe mar 7 higa mokadho Homa Bay. Uganda Luo nodhi mapek kendo jodongo ne yierore kendgi oyiera maber to kata kamano ne nitie joma ne dwarogi to nenore ni sulwe mara noingogi makawe koro nyoro tarik 22 dwe mar Desemba mokadho to kanyanam nobiro moko wa Uganda moko wa Sudan moko wuok Congo moko wuok Tanzania kure kuonde mang'eny obiro neno gi wang'i kaka isidho ker manyo gi neno kaka isidho ofafa to joma iwachogi gin joma dwa wuok gi yien ambewa gino gidwa wuok e dhoot kech kane yiera Homa Bay ne gionge atol ne gionge wakia kuma gintie to kanyo oseyiera gin be koro kendo giwuok wan be kane wawinjo kama na chok maluondo joma ng'ama nyalo yiero to an bende ngima ne watero wach ne kot mane odo wuok ni kik gidhi gi chokruok nyime kata kamano ne gidhigo ma giwacho ni giyiero ng'ato nodong' ranga koro kata dong' randa no an ere kamwalare kode ker ok mano ker mar jogo. Kaluwore kod weche mawuok e dho jodongo e twak marwa kodgi, siasa en achiel kuma paka magoyo kom ker. Wadwa nu jaluo chane kendo jaluo be gimoro achiel jaluo be gi dhok ariyo kata ka wang'o dok korka siasa obe ma jaluo achiel mwachung' bang'e kata kwa ne wuoyi moro bowuok kata bathe kanyo maber bwa konya to wakonyo mna ko owuok e Uganda Luo maber ochung' Uganda Luo maber to gama bang' ochunge kaja to bawa gi kidi ta chung' ne ODM ta chung' ne jooda ta chung' ne Ford Kenya chama manobi e piny Luo achung' negi ana onge chama. To en kweth mane mani kod nonro mayango mwandu Oganda Luo? Kaluwore ni oboke mayango lo nyalo mana bedo achiel mopwodhi, duoko ma wayudo medo nyuolo penjo ewi jarit moyangi mani kod obok mopwodhi mag mwandu Oganda. Reude joma corrupt obongo nyithindo mamoko kaland ka mondo mi title lead en gi title deed mar ofafa no wuotho ge ni en godo gi ai weche manonogo en Luo Council of Elders nitie ng'ama okane jaluo maduong' ma patron marwa mokane ni kode ento mare no ng'ama okano patron mar yien ng'a piny patron mare wuod nyang'a mokane wan marwa to wang'e kama okane kendo en safe hand to wasungu wacho ni safe hand tota did mar lo mar ofafa ofisa kama ntie wan gi trustee iluongo na Riko Makadoyo e trustee moting'o gigo en ge lwete lo ondikie ofafa ondikie mana ofafa Memorial Hall Luo Council Elder onge ng'ama ndike nyinge maka ng'ato oliwore odhi oloko ndike nyinge to wanona gimomiyo oloko ondike nyinge okine ko chiko jela gi wiye toko ne
Koso pane piny mangega osiko nyaka chieng. Jogo wuonde obedo bos. E kabla ariyo giluogi gi moko ma jitimo ok maluo kende. Obed ma Kikuyu, obed ma Kalenjin, obed ma Baluya, obed ma yawo ma Kisigieki. Gik magamago ok teri e court. Ka jo omiya kom mabete tibire okin be warom na kodi wawuoyo na kodi chik manie Kenya matego kodi e kaka kodi dwa no gweta an nikech paro ni an gi paro mar ng'ien to gige luogi gin e lwet ng'a to kendo en paro man go. Ka Odungi Randa penjore ka bende wuon gimoro nyalo yie mondo kethe, jaduong' Nyandiko koni onge tudruok moro amora kod kweth rowere manoywaro Fafa ka okoni kata en bende ne ogole lep ma ok owinjo bed ni tude kod timbe jendeke. Ok inyalo wacho ni in wuon kanyo kibiro gi jomiluongo ni goons tiketho discipline de gauchiel tiketho dhoudi 11 tibi kilem ni mano mari tieni ok idwa neno gino gi wang' nikech gino ber gino ok idwa neno. Nyithiluo be motang' ahinya ne joma tiyo kodgi dwa tiyo kodgi yo marach. Kadhi ofis of Fafa gi jodonga apo ka jomoko donjo kanyo lo jodongo ayuru kae ni kar ODM ka ok kar UDA omako dhoga nono dala masebede koro igni ochiko ofisno alon ato kar nyithindwa gi kare ema kelo pogruok mar jodongo nobogo chunya ahinya ni nyithind Luo owe ketho piny Luo libamba ka libamba nigi jotendgi dakaseko winje. Kata obedo ni pogruok e paro nitie, jodongo koni kado moro mibile e komno to onge ka jaduong' Nyandiko kwedo weche matude kod bedo machiegni kod tend piny Kenya. Piny ilaro kaka piny ruodh polo ilaro ke jorateke madware to maluo ni ok dwar kamano, ok lar kamano. Mano ichalo ng'ama dwa donje ot gi yien mbewa. Ot kigero tidonjo mna gi dhoot, ok idonj gi yien mbewa. Mago joma bilo kado moro bathe kocha, koro kado magibilo kocha cha ema gineno kare kado ni mit kayo cha be kado nitie kare wadwa be ka giparo ni kado moni ka gibiro yude kado makaonge komwani misara ok chamie en chug no ganda gadier wan onge kamwa chame msara mana kelo kwe msara mondik ndwa to ni kanye nya winjo kiwacho weche moko manono ko yera 215 to wudulango ma president masani no yeri gama 2022 emo yeri wudulango ere ka kinyalo luonga ni jahuda ana luoma ni kwe la munya sai to ka ng'ato lo ni rat kaka ne wudulango loyo talu ne joluo oyo ng'ani man gi chiemo koro sire uru mondo wan be gima ji nwang'o wanwang' to ker mare mabedo gi jachama chama duto maga to maeri gin kucho to porgi baki dichien gin kucho to gibaki dichien bod oba odu gi kidi nang'o ang'amu ni bire odu to wacho an yake dhano en dhano jaketho dhano nochwe gi richo dhano nyaka kethi to wakoda ketho ni richo na ng'wana ure ma ang'amu no wuothi nyime akwa nyithi Luo manyocho ng'anyo maparo ni kocha kuma gidhiende ma chiemb nitie iduogi chiemb nada odika odu lo yieng'o dho wasomo dho Luo wacho ni piny lo yieng'o. Bende jodongo ikore mar muonyo weche magisewinjo kendo bedo kotwak ka bende pogruok mar paro nitie. Donge ni akwayo mani ka Nyasaye yie odonjie chunye mondo bi wawuo e nyim jodongo owe luongore ni ker tan ker nyithindo wuonde ker nitie katiba miyierogo ok buke buka ni waketo ng'ani ker ong'amo ng'eyo oko kiaya ong'eya kendo ng'eyo ni an ker gima nyalo choge oaye aola ma jomatindo mag jopati
Ani ye ker mane joluo yiero manyinge ni ka Attorney General man gi certificate mar luo. Ndiko ka nyal wuogo ni ndiko ngi ngama no yiero. Iwuogi ngama onge sin. Pap no yar. Papo yar malach o mabe kucho. But dalane. Kano odwa bi to bire ji yaro na papa. Akoro kose yombe ko uyo mambe nyakomatim gini. To itia wuogi ngama okang'eyo. Muti pare okang'eyo gimialo sokode. Okwedo gimokia. Okwedo macho ganda marangolo nina no ganda no. We pokinen kata no makoboga. Macho ganda dano ma almost 1 million ikwedi. E kinde ma kweth mar jaduong' Nyandiko koni kwayo margi ni tend siasa e piny Luo winjo bed mabor kod weche mag jodongo kaka yore Uganda. Jaduong' Odungi koni tend siasa ma Kaluo pok nodonjore weche jodongo. Kowacho ni yuoro mar Raila Odinga nyasi mar sidhe ne otimo mana kaka welo mamoko manogwel mowuok e pinje maoko. Dwachara dogombo ni dagi biro mondo wawuo. Mondo ginyis gimaraj mamiyo Luo ringariyo. Luo ringariyo nango. Kishi nigi jakomgi. Kikuyu nigi jakomgi. Western nigi jakomgi. Ema mi wunya lego be wakwayo en mocho biro kathuonwa. Kik chieng moro piny Luo gore piny ni ene mobaro jodong Luo. Joma donjo badwa pogo Luo go ging'ere be onge ng'ama kiagi. Gin gi pesa moko matindo to magi kiro ka chietho lith. Giwe kiro pesa gi goko. Gikoj go nyithindo dhi sikul. Gidwane nyithi Luo kuonde duto. Raila bor gi Raila ebone ena spectator oneno mna kamacha onge mani an be amna kirka. Onge ang'eya pok anene. Warom na kode chieng' midwa oker gi joluo te. Joluo moa Uganda, joluo moa Tanzania, moko dowuok Zambia, moko wuok Cameroon, obiro te. Obiro nena kaka giketo ker. Magidhi magiyiego ni okete maber. To in mari ma koro idwaro ni. Endo jo Uganda mani manobet kikete ker. Kata biro ni pogruok neno ewi ni en ng'a mopuodhi e kom ker. Chuny jodongo ma iye to pod ni kod dwaro achiel mar riwruok kendo dongruok mar oganda Luo. Ma nyiso ni kalalruok obet to pogruok maneno e kind jodongo nyalo rumo. Akwa nyithind Luo mondo gilos riwruok moko ma sirikand Kenya dwaro. Gibejo matino gilos riwruok mondo ola moko mimiyo ji e Kenya kama tino ma ji dongorego gin bende gidongorego. Yawuoyi mosomo man gi digri mag agriculture uduoge e Kenya mondo puonj nyithindo. Uduoge piny Luo puonj nyithindo mondo pur odhi nyime. Gima akwayo sirikal mar Kenya ma nyalo konyogo nyithind Luo ni onego sirikal opar ogolwa pi e nam. Ogolwa pi e aore moko mondo pur otim mbaka manyalo kelonwa konyruok. Pod apil n'oganda Luo. Jaluo bedo oganda achiel ma onge machiemo. Jaluo achiel. Wach mowuok e koma madang' anyis oganda Luo sani. Kata piny te kamano. Sani wan e dwe mar 2. Jaluo mondo wuog oko pur. Jaluo pur kabisa mondo giyud chiemo. Ka chiemo nitie jaluo ok ladho kik ng'ato ladhre. Wach mar 2 madwa nyiso joluo ni e koma ka akwa jaluo kamoro amora ma entie. Nyathi ma en godo mamare obe nyathi kich ma en godo mondo odhi sikul mondo osom. Kik some ma yaw wang' ji. Kakoro nyaka sani jodongo chung' margi nyiso ni pok gichiwore mar mwonyo wach kendo poro wach kanyakla. Penjo en ni to nyaka karang'o ma pogruok ma kama biro bedo. To oganda mosebedo kochung' kamoro achiel ni e lwet ng'a? George Bati, Ramogi TV. Kaluwore kod weche mosebedo ewi ndikruok mar riwruok mar oganda mayango kom mar ker. Okil James Mwamuko ne riwruoge makamagi nyaka bed moyange kod piny owacho kendo nyaka githegre chuth kod weche mag siasa. Okil Mwamu bende kone riwruok mar jodongo gin nyaka bed joma nyayo kwe kendo ng'ado rieko ne oganda e kinde dera kata chandruok ka mwandugi bende ok owinjo ketie lwet ng'ato owuon.
cultural society machalo ka Luo Council of Elders magi koro yudo ka gema man Gikuyu Embu Meru Association, Akamba Association, magi gin kaka groups mag culture mag dhoudi mopogore opogore Kenya ka iketo gi kendo gibedo registered kaka societies. To chik wacho ni ka gibedo registered societies nyaka giluw chik mar constitution mawacho ni ok gibi kela kwede ne pogo ji e kind grube mopogore opogore kaka miwacho ni tribal groups. Ok gibi bedo ni gikwedo gender moro amora kata joma mine kata joma chuo. Ok gibi pogo jomoko e kind jomoko gi ni magi jo Islam magi jo Kristo. Koro gin nyaka gibed ni giluwo chik. To mar ariyo koro mane gini chik me register societies ma cultural societies. To ok onego bed ni gin gik ma ok gibed register ni go siasa. Gin gi register gin konyo ji ka wach moro nitie mar kimela mar joluo ma koro idwa ni mondo jo Council of Elders okony. Gibiro kama gik machalo mag liete mosebedo ka chando ji ka nitie tuoche, advice mage ma ginyalo miyo ji ni ka kolera nitie unyalo timo kama tok gidonje siasa. Gino gichung' ne ng'ato to giwacho ni wan wadwaro ni ng'ane ma mondo bed ka ng'ane ma mondo bed. Wach siasa gionge. Mar ariyo ka gin gi property gi ok ndikie kata ka gin gi mwandu ok ndike nying society. Tidwaro ni ka gin gi mwandu kendo gi register body machielo miluongo ni trustees, registered trustees, kata kisungu wacho ni Trustees and Perpetuity Act. Ema koro mwandu ma gintie go ka gin gi udi moko magi society ne trustees gi ema koro register. To trustees gi gimbe gin trustees maloko ohala. Ok en limited liability company kata company malos ne loko ohala. Gin joma konyo ji. Kose register mwandu gi to nitie constitution marwa gi wacho ni nyaka giluong buche. Ka unyalo bedo bang' higni 3, unyalo bedo bang' higni 4, unyalo bedo bang' higni 5. Magi nyiso go jo kanyo no ni magi properties ma wan go, mae loans ma wan go, nyoche watimo kama, wan gi employees maromo kama. Koro nyaka gibed ni gichiwo report ni mwandu ma gin go ni romo nade to seti kodgi nade. To mar adek ka wach moro nitie, trustees gi constitution margi be nyaka wach ni nyaka gitim yiero bang' ndalo moko. Constitution moko wacho ni trustees nyalo timo yiero bang' higni 3, moko nyalo timo yiero bang' higni 5, moko nyalo timo yiero bang' higni 2. Constitution opogore, terms opogore. Nyalo yudo ka mar Gema opogore gi mar Luo Council, mar Akamba opogore gi mar jo Mijikenda. Koro gipogore. To nyaka gitim yiero ma yier trustees manyien. Trustees ok nyal bet, inyalo ga societies moko kata mana trust groups moko. Iyudo ka ng'ato osebedo trustees higni 25, ok onego timre kamano. To kobedo higni 25 nyaka bed ni en ng'ama osebedo ni yiero. Obiro ji wacho ni ng'ane in isetiyo maber pod idhi mna nyime. Mae kako onego bed ni rito gigi. Problem ma wan go kata ma gine trustees gi ni siasa. Ka siasa osedonjo eka kelo gine gondruok mang'eny. Gigi koka gawa ni gina gi jopiny ma trustees ma onge siasa to be gidhi adhiya nyime onge koko. Ka siasa osedonje eka koko koro betie. Machalo ma wan go dala ka machalo Luo Council of Elders. Problem manitie e kind nyandiko gi jaduong' mosiepna Odongeranda en siasa. Ok en wach moro ni jo ng'at monego ted ne joluo. Gini en siasa monego jotelo madongo onego bed piny mowach ni ok wanyal dhi kama. Nikech gimilaro onge. En gini property mar oganda. Onge ng'at moro ma yudo gimoro binafsi. Msara moro ma je yude gini be onge. Koro miyo idwaro mondo gini owene jodongo gi mondo bed piny mondo olos gini kendgi. Josiasa onego bed kando.
Jang'wech ma Kenya Charles Kipkorir Kipsang owito ngimane thuolo machuok bang' ringo ng'we mag Mount Cameroon Race of Hope e piny mar Cameroon odiochieng' manyoro. Kipkorir ma en jahigni 32 nolwar piny mana bang' ng'ado tol e alap ma Muliko ka reso ngimane ne ok obedo mayot ne jothieth mane temo duto maginyalo. Riwruok matayo tuke mag ng'wech e pacho ka oriwore gi jo Kenya e chwalo ote mago mag kuyo ne familia mare kama koro timore tok Kenya wito jang'wech Kelvin Kiptum e masira mar apaya. Kora mgajuange kanye mwatieke kidieny mokwongo mar chendo maratil kata kamana weyo thuolo George Bati madonjo gi twak maratil kanyo kachiel gi wende kamoting'o Frederick Okachiel kod Molo Junior gidhigo mbaka iketo piny karatila nyako tendre kod ni en ng'awa mabiro bang' Raila Odinga. Nyakora mgajuang twak biro mana bang' daka machuok kendo miyo kidhi mabor. Nyinga Lydia Okeo. Asebidho tieno malo kuna weche gi rit ratil mana thuolo machuok kende. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500.